bura ma DAPK bore ruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance omako chung ni yiero ma jatend piny Kenya ne ok otime yor ratiro kod adieri. Jokanyo mag DAPK kod jatend migao mar jolweny ma pacho ka Eugene Wamalwa wacho ni jakom mar IEBC Wafula Chebukati kod apisas mamoko mag duolno ne oketo mibadhi e yiero. Jatend DAPK mabende ma en jaod bura ma Kandui Wafula Omunyinyi wacho ni Azimio la Umoja One Kenya Alliance rito gi geno duoko mar doho masane gi pedho ng'ur e nyime. Ne giloso ik mar jago ma nyinge Isaac Wabwora ma yangore nyocha ne ochiel gi magina gi ji ma okong'e e kinde mag yiero. I'm sure that there are going to be petitions in Bungoma. We are having that national petition ya Supreme Court. Supreme Court inaenda kuonyesha hata wizi imefanyika mpaka hapa Kandui. Bungoma na Kandui is one of the places highlighted in the Supreme Court. Na hii itaenda kuonyesha au wakora wanapiga kifua, muda yao ndio nakwambia itakuwa inafika. When we get this exposed na watu hao waondolewe mbele, wengine wakuje waongoze hii county. Lakini nimesikia watu wanajigamba hapa Bungoma wanapiga vifua. Mwingine amesema ati Bungoma imepata sifa nzuri sana ati ya kwamba the elections of 9th of August 2022 was either won or lost in Bungoma. Wanasema ati hiyo ndio sifa Bungoma imepata. Nothing can be further from the truth, watu wa Bungoma. Bungoma hii imepata sifa mbaya sana.